Kamora mara maintere nyakora mogero kini machiegni weche manyien mag migago kama bende waiko ni weche mopogore kama tingo jotelo mabende no chamo muma mar chako ayanga tich odiochieng' makawuono tokano sepuodh gi kod od bura kotingo weche mamoko mabende wamanyo ni gwenge mopogore kod e boma ma Nairobi ka warangane weche mawamiyo pek. Jotelo manyien mag migepe ko jogoro madongo chamo muma e nyasi ma jatend piny William Ruto jiwe duonde ni sirikand manywanda ema dhi reso Kenya. Wan wa support winjruok mane ODM otimo kod UDA to awacho ni lemo gik makoro warito gin implementation ma 10-point agenda. Moko kuom rowere kaunti ma Kisumu odok ne sirikand kanyakla kagiseyo jotelo ma osebedo kaluwero tend William Ruto. Suba Valley Addition Center biro timo fish processing mar rech maromo 120 tons per day. To Suba Valley Addition Center ni kendo biro bedo gi mashinde manyalo tuoyo ochonga. Jolupo Masindo dhi yudo yot ka okalo e gedo mar kambi mar rech madhi muonyo shillings milion 140. Watudu na mawa mar ote machuok maenari adeka uchiel no ka kamano wayudre mbui mopogore mag mbui wayudre mbui mopogore kama tingo Facebook wayudre achiel kachiel e mbui mar YouTube yudwa kanye mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram kod TikTok machiegni nyinga Simfrozo Kinda. Wachako kamaro were county Makericho okwedo welo mar Hana Cheptumo kaka jatend migawo mar kit chwech kagi wacho ni okowinjore bedo e lemo no kalura ni okolony gi chidhnade mamine kod nyiri kaloe kagi loso e kinde tuke manobagi skul sekondar makabar Tegan e kar chung'od bura mabureti county Makericho wipuonjoro were e witijegi rowere go koro dwaro mondo jod bura owit oko welo mar Cheptumo kata kamano kinyi makawuono chamo muma ka jatend migawo mar kit chwech e nyasi motelie kod jatend piny William Ruto. Juzi aliongea akasema hawa wasichana wenye wanapatikana lodgings ni wanatafuta pesa. She's the CS nominee. Afai kuongea vitu kama hizo as a CS nominee for gender. It should be somebody that support the vulnerable, the girls and the gender at large. Afai kutamka asema ati wasichana wenye wanauliwa huko kwa marooms ati wanatafuta pesa. Kwani huyu CS ana wasichana? That is a very big mockery to the vulnerable groups in this country. And we really request the president to cancel and to give even to Trans Nzoia, that's it, or Wajir. Rowere County ma Kisumu e boriruok margi mar Progressive Young Leaders Forum odok ne sirikand kanyakla kagi wacho ni dongruok osechako neno. Bende giwuok tung' mosuo gi gavana ma Siaya James Orengo e gima giwacho ni koso luor ne ogaye mar ODM Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto. Ma biro bang' gavana ma Siaya ne singo mar kwedo rach sirikal kata obedo ni duond bura mar ODM tiyo kanyakla gi piny owacho. And out of winjruok manager kom owinjore kod William Samoei Ruto kokalo through ODM wan wa support winjruok mane ODM otimo kod UDA to awacho ni lemo gik makoro warito gin implementation ma 10-point agenda. Kendo kwadwara chai manyocho nyisi chieng' iko mani iko gomo luor Jojo duor manen bodyguard mar Raila Amolo Odinga. Mane governor ma Siaya James Orengo ochungode kindo oganda to chalo ka gimogoyo kore e mbele oganda. Kosiemo wang' ker to siemo wang' moluor Raila Amolo Odinga. Wadwa nyise ni ng'ama kok e piny luo ka ma pod wuoyo kaka oganda ma wuoyo e piny Kenya on behalf of wan waduto wate kaka supporters ne en Raila Amolo Odinga. Sani ma Nyasaye osekelwa broad based government kotelnwa gi jakom Raila Amolo Odinga. Wate wabede iye to wawere gi siasa nikech sani ok en sa siasa. Siasa will come, jibrogo siasa, youth sani dwaro empowered, men should be empowered, siasa aside. Wagone erokamano broad-based government, kech waneno gik mosechako timo. Pok otieko kata mana ndalo matin nyicho neno kokaw kijana moro matin ma ya Kilifi kocha miluongo ni Fikiri Jacobs. Manyiso ni rais en ng'ama jali maslahi mag yawuoyi.
Jopur magwenge manda bibi gikone oloko paro kendo wacho ni girwako jatend piny William Ruto e gwengego. Matimore dweche moko tok rowere moko 30 maki kendotud gi ketho mar monjo puoth jatend piny. Jopurgo bende ochwalo kwayo margi ne jatend piny mondo migi oboke manyiso ni gin e wuon lope ma e gwengego. Kotane kod Stephen Gisharu gimedo ni giserito aming'a mar yudo oboke ma kamago, chal ma bende osekelo rem mar chenro mag dongruok e gwengego. Genogi en jatend piny biro winjo ywakgi. Kwa hivyo tunataka tumtumie kiongozi wetu ambao ametukaribia hapa, ambaye ndio kiongozi wa taifa, awe msaada wetu wakati huu ambao Mungu ametupa, ili tuweze kufaulu kujipatia hati miliki ama title deed, ili tuwe na ukweli na mahali tunapokaa. Na baada ya title bado wako na uwezo hapa kwetu. Baada ya kugaa hizi shamba tuko nazo, ile kitu tulibakisha hatujapata, hatuna soko. Hii ndio bibi, hatuna viwanja vya vijana vya talanta. Kwa hivyo tunamkaribisha na hatuna shida. Najua kama kuna makosa mtu alifanya kusemekana imefunjwa fence ya rais ama imefanya nini, inaweza kuwa ni watu wachache ama ni mtu amefanya makosa bila kujua alikuwa amekuja na njia gani. Kiongozi akiwa karibu nanyi, mnajua mambo yote itakuwa mzuri. Na sisi ni kulia, tunalia kwa kiongozi wetu sababu ametukaribia, na kilio chetu ni title deeds. Aput magoyo kogno jogo madoro mako kombe mag commissioner mag IEBC dhi nyime gi chenro makamano. Odiochieng' ma kawuono ji abich goyo kogno ka moting'o Robert Ndung'u, Okoth Ogendo, Roslyn Sidi Randu, Rukia Tikia kod manen jalup apisa maduong' mar IEBC Ruth Kulundu. Robert Gichango mayande ochwalo kwayo mare to weyo ng'wejno. Kenya Institute of Administration. And when was that incepted? 1963. Would you say that Jean School was government secretarial college? The Kenya Institute of Administration is what we now have as Lwakabete. But before we converged and had what now we call Kenya School of Government, there were different government training institutes, which is in Mombasa, Matuga, Embu, Baringo. And that was now all pulled together in 2020, after the 2010, in 2012, to be what is now called Kenya School of Government. Very well. Name 3 immigration, entry or exit border points that facilitate movement and trade between Kenya and the United Republic of Tanzania. There is the Arusha border, the Lunga. Yeah, I can remember those two. There's a border called Arusha border? Namanga. Okay. Yes. Thank you. Hey. Madam Rukia. Yes, Chair. Should we toss a coin, or how should we decide between a husband and a wife? Chair, I think I present a unique additional qualification of being a woman and of being a marginalized. So I think I provide a better check. What do you mean marginalized? He's a Sakuye himself. But you see, I'm an endangered species by virtue of being a woman. So either way, I think I release a lot of headache where there is tie in terms of gender representation. Yeah. Okay, thank you. What are your final comments? Yeah, thank you, Chair and panel members, for having me and for giving me this opportunity, which I take it with humility. And I want to believe
that there is a lot of issues out there in terms of expectations of the people of Kenya. And I want to also believe the task you are at calls for the grace of God, and therefore wish you well as you help us get at least the 7 people who will occupy this office and be able to earn the trust that is at stake right now. Thank you so much. Kawo kanyo ni chino mabende podhi nyime kipiedha jogo manoro kwayo mar bedo kaka commissioners mag duol matayo yire pacho kamano mar IEBC kopogore gi mano wadhi kadha wadnam chumbi kama apis mar senator ma county ma Mombasa koni nonro mayande gitimo nyiso ni 10 county ma Mombasa osebedo ka kod nyao etayo chenro mag thieth somo ka achiel kod dongruoge mamoko mago yange report mane gol gi apis mar senator ma bende seyo chenro mandiko rowere mar Mombasa yangu ma ikoni pok orakore gi wach mar nok matije George awako ni giler mathoth kowuok Mombasa. Apis mar seneta e kaunti ma Mombasa ne osidho ayanga report motenore kod nonro mayande gitimo ewi kaka Tent County no tayo chenro mopogore mag dongruok. Lipod no ne oseo Tent County ma Mombasa kuom loro kar thieth ma Marimani mantiere Mwakirunge Kisauni kata obedo ni kwan atamalo maduong' mag jotuo wuok e alwora no mabende oting'o dag puko taka ei Mombasa mangima. So tumewapelekea dump site, magonjwa yote yako huko, vumbi, moshi. At the same time, we have closed that facility ambayo ilikuwa inawasaidia. Wameruhusiwa kutumia clinic ndogo hapa ambayo is very congested. Hata daktari na mteja wake hawawezi kuzungumza wakaelewana. Bamburi, on 2 occasions, we were told that money was set aside to replace the asbestos roof. But if you go there today, you'll still see the asbestos roof. Kano chiwo lipod no, Senator Mohamed Faki ne okoni nonro bende yango ni chenro mar Mombasa yangu mageto chiwo thuolo mag tije ne rowere pokora kod gi midhiero mar nok mag tije ni mar jogo mendiko gin mana mabeto lum kod yuecho. The people who are being employed in that Mombasa yangu program, most of them could not do some of the work that was supposed to be done where positions are vacant. For instance, they could not be deployed as nurses, they could not be deployed as lab technicians. Yeah, and in the process we are paying money, we end up increasing our wage bill, but at the end of the day, productivity is very low. The dropping of the house here the other day should tell us that there's a problem with planning. We all live in Mombasa, you see the way houses are going up, but there is no special plan that should be there in every 10 years. It is not there, it does not exist in Mombasa County. Mume advise the county office to implement the stalled projects. Swali yangu ni ya kwamba hizi stalled projects ziko na budget. Na kama hazina, kuna vile bwana senator anaweza kusupport zipate budget ili ziwe implemented. Kata kamano, Speaker mar County ma Mombasa ne oseo Senate kuom rem kedo ne county bang' piny owacho ng'ado budget ma Mombasa hiko mokalo kod shillings milioni 72. Na ukiangalia budget tulipitisha vizuri, ikapita. Sasa tukasema hapa kweli kama county assembly tunafaa kufanya oversight. Na ikiwa tumekatwa pesa kiasi kingi sana, kuna oversight kweli itafanyika. We are paying a lot of money in terms of school bursaries, but we don't see the output. For instance, this year, how many students are we taking to university from Mombasa? Magena giwacho ka jotend migepe county ne bende jowuok tung mosuogele pod no kagikoni gibiro chiwo ler margi e thuolo mar jumbe 2 mabiro. This is not the final report. Understand very well. Sisi mawaziri hatujajibu chochote katika hii report. It is an oversight committee, imeenda field, imeona upungufu wa hapa na pale. We have our own response, but we are waiting for our team leader, ambaye ni His Excellency Governor, to respond to the office of the Senate. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Erokamano Nyaoko wadhi nyime kama jatend duond od bura kara duond od bura mar United Progressive Party mawuok e counties ma Kisii, Nyamira kod Migori ochako chenro mar tego chia mar duond od bura no e gwenge mag Amakono ka bende ne gisidho jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i kaka jachung' mar laro kom jatend piny e yiero mabiro. Jotelogo ne wuoyo e gwenge mag Boma Choge Chache e kinde romo manokelo jotend duond bura no mawuok e counties adekgo ka bende ne giyango ni oganda jo Kisii osebedo kiwuondo gino momiyo koro gichako wuoth manyien. Jotelogo bende nojiwo jodak makono mondo kaw opande motelo ne yiero mabiro. Hatuwezi kuendelea kudanganywa. Sisi kama Wakenya sio watoto. Tumechoka na uongo kutoka ngazi ya juu na hata mpaka wajumbe wengine ambao hawajitambui tuliowapeleka katika serikali hii. Safari hii na raundi hii tunaenda paka State House. Tumekandamizwa, tumenyang'anywa, tumekanyagwa, tumepondwa, tumeuawa mpaka saizi kila Mkenya anaishi na uoga. Hao mmeona hapa wote ni coordinator from 9 sub counties. That is 9 constituency. Hao ndio wamepanga hapa na wengine wametoka Kuria. So jama yetu ni UPA na tuko na coordinators from the constituencies, from the ward level na tunaenda chini mpaka Ujaruoni, tuko na watu mpaka Kuria. Yakaramogi wadon wakawi mokwongo chenro en mar migago sa biro gi dakika 10 kod auchiel kidhi mabor pod odog gi weche mamoko. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Inatemo pogo gima obila kae, ing'e ni kite kae, nyalo bede masira maduong', kitimri kamano sudna. Bende ini paro Raj, ni waya majitu nyalo winjowa. Anakia sehe. En logo manyien mar kambiwa. Agombo ni darom gi mamani. Neno nyuolo wuoyi majaber. Mak mana ni wuode no chunye rach ahinya. Ang'o momiyo ni wacho weche gi ne piny te? Ang'o momiyo? E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakora mogi wadhi e county ma Kisumu kama jokanyo mar riwruoga mag piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute dhi nyime kod romo mar nyayo kwe kind jodak mawuok e tong' ma Kericho kod Kisumu. Wadhi achiel kachiel mar mondo mi wane chenrono madhi nyime skund sekondar ma Agaye Sondu ewi chenrono ma nyaka sani dhi nyime. Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kwa wuok e skund sekondar ma Agaye kuma romo mar neno ni onyakwe e kind jodak mawuok e tong' Kericho kod Kisumu dhi nyime kaendi mondo mi wang'e ane tang'o miyo ne gibago romo machalo kamaendi koting'o kod weche mag arita kwe. Machiegni abo chako kod jalno mane oneno ni owinjo beni romo ma kamaendi keto kaachiel kod apisas mag arita kata obila mochung' ne arita e alworani. Machiegni abo chako kodi king'yo kamera nyisa ni to e alworani ang'o miyo nuneno ni ber mondo ubag romo makama endi neno ni kwe kata rochruok kwe arita kwe mosebedo e alura ni endi uwuoye kendo neno ni uketo kenge manyalo miyo ji odak gi kwe kaka owinjore. Chagi nyingi. Erokamano, iluonga ni Collins Ochieng, jatend Community Action Institute. Neno ni waketo budho ma kawuono mar kwe mondo wawuo gi jothurwa gi kaka wanyadak gi kwe kind jo Kericho gi jo Kisumu County. Gik mage mosebedo ka timore kae ma nyiso ni rochruok arita kwe oseneno e alworani miyo ni uketo kwe machalo kama? Wasebedo kae simoko ji gore chiro, dhok ikwalo, ji betore, koro ka ji laro boda, koro kwe osebedo maber to waduogo erokamano ne sirikal nikech gisetemo mondo giket kwe kinde oganda. Erokamano ahinya. Machiegni kaka jaduong' ma kae nyalo lerno mana matin gigo ma osebedo dhok mikwalogo kwal mogik karang'o koko ma kamago oseneno yo machalo nade chagi nyingi? Nyinga Sabiano Matinde. Wasebedo boda kaka okwan kod kwe. Sana sana ndalo mag siasa wabedo kod tungni mang'eny mag weche mag dhao. Nyakoro gimano kanyo achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu kama nitiere romo mitwak e kwe kaluwore koda ywaruok ma kinde ka kinde hinyoga bedo e tong' ma Sondu. Kanyo en report mabende Millicent Adeo mana kiseneno olosonwago yo makare kendo wang'no yude e weche manyien mabiro. Kamano wadhi nyime kama ji ariyo yudo hinyruok kaluwore gi tulo ma omuoch e kind kweth ariyo mane laro lowo e kar dak Mandonya Mtwapa mano kaunti ma Kilifi. Jariyogo iwacho ni ochiel gi magina gi obila seche ma ywaruok ma kamano nokelo luoro ne jodak makanyo ka gikoni jomoko tie twech achiel gi jasiasa moro machano riembo gi e lono. Ukitoka hapo unakuwa tu ni uhasama kila mahali. Hatujui tufanye nini. Vijana wetu wawili juzi walipigwa marisasi. Hata sahi hatuelewi eti wameandikiwa robbery. Robbery noko kwako nyumbani umekuja chukuliwa kwako nyumbani. Hiyo serikali ni haki kweli? Vijana karibu 40 wanakuja na mapanga na wamenunuliwa na askari. Tukiangalia hivi serikali ndio iko nyuma, vijana ndio wanaanza kukata vijana wenzi wao. Mtoto wa jirani anakata mtoto wa jirani. Hiyo ni haki? Mimi nitakuwa na imani kweli na serikali? Tunachomewa manyumba, tunavunjiwa kila kitu. Hapa nilipo mimi nimebeba mtoto, sijapika chai, sijafanya nini, sijui hata niende wapi. Kufikia saa hii hatuna amani na hatujui tufanye nini na hatujui tuende wapi, na sisi tunasema hatutaacha kukaa kwa hii shamba, tutakaa kwa hii shamba, kama kutuua watatuua. Na kuna wakati walitufuata kwa sisi tuungane na yeye ili hii familia yetu tuizunguke hii shamba tuiuzie mezani. Sasa mimi nilipokataa ndo akaamua kuchukua makundi, kwa wanalinja na mapanga, wanachukua vijana, wanapata mapanga, hata kuna baadhi ya masukusuku watumika vibaya. Apisas magarite county Masamburu ochako tima pedha mar manyo jokuoge mag jamni mano monjo dala mane en gavana mar bengi maduong' e pachoka Aaron Lesirma e monj makawuono. Kwan jamni mano kwalgo poko yangi. Kaluwore gi report achijego mano manre gi magina omonjo dala Lesirma okinyi makawuono kendo chako chielo magina e dalano. Wahalifu walituvamia hapa Rosuk kwa boma ya mzee Aaron Lesirma ambayo walikuja wakakata fence yake ambayo imewekwa kwa stima na ng'ombe ziko huko ndani wakaiba, na tumeona kitu mbaya sana kwa sababu ilikuwa imetulia, lakini sasa imeanza tena mambo mabaya, na ya kwamba nimeona maneno yamekuwa ngumu sababu sasa naona wasitu wanatufamia na wanachukua mafugo yetu, kama huyo mzee anaitwa Aaron Lesirma. Ni mara ya pili sasa ng'ombe yake kuibiwa na kukata stima. Hii ni mara ya pili
kufunjwa stima, eka 800 ambayo imeweka stima, na ng'ombe yake awali ilienda na ilifamiwa tena kupelekwa ng'ombe 80. Na lisha ya serikali, ya juhudi ya serikali kufanya katika area hii, tumeona kwamba mambo imezidi sana. Sasa tunataka serikali wafanye juhudi kwa jeshi. Wao wakora watolewe katika hii ardhi ya hii valley. Maana hata huko chini ni temporary. Hii mahali kidogo wanajifisha kwa ni serikali inashindwa na kufanya kwa juhudi kwa uwezo yote. Bengi madunge pachoka Orlando ni kocha korotari kachiel dumara biro igane gibiro golo kumane ochung mar chiwo lesen ne bengi mago alama iyaw manyien pachoka. Karo kod ote mano chiw kod bengi maduong' odiochieng' manyoro bengi ma iyaw manyien pachoka ibiro dwar ni mondo bed gi omenda mar chako ohala ma ok tin ne shillings bilion 10. Kuma kama ma osebedo chakre tarik 17 dwe mar 11 higa mar 2015 ne oketi mar bero sekta mar bengi mane giwacho ni podho kendo chenro go ne ng'iyo mar chiri. Nyaka sani bengi maduong' wacho ni chike matayo bengi ma pachoka ma bende oseneno kama oko kuom bengi karoseno kama oko kuom bengi matindo onyiew kendo joket mwandu manyien bende osedonjo sekta no. Jolupe gwenge Masindo dhi bedo gi yot e chwalo tijegi tok chako gedo mar kambi rech mabiro konyo ting'o malo pith mar rech e alwora mar Nam Lolwe. Chenro no mar gedo dhi kawo omwom milion 140 kendo gedo no dhi rumo e dweche 8 mabiro. Chenro mar keto mise gedo mar kambino ne ochaki ayanga kokalo tudruok mar kambi rech mar Victory Farms kotudore kod sirikand kaunti ma Homa Bay. Ariyo mar kambi mar Victory Farms okoni kambi biro bedo ka loso rech maromo tan 120 odiochieng' ka odiochieng' kendo biro konyo jolupo ma osebedo ka ywak e wi deko chope chiro kaluwore gi onge mar kuonde ma ginyalo tere rechgi. Kamano bende kambino biro bedo ka rego ochanga kendo loso chiemb rech kendo mag gwen mabiro bedo ka siro jopith e alwora Nam Lolwe. Rech maromo 120 tons per day. To Suba Valley Addition Center ni kendo biro bedo gi mashinde manyalo tuoyo ochonga kendo tuoyo other plants mitiyogo kaka inputs ne animal feeds. Koro en gima waluongo ni integrated fish processing center. Suba Valley Addition Center ibiro ger e muda mar dweche 8 to wadwa yawe in February of 2026. Koro wan kaka sirikal mar Homa Bay County wasendiko chike ma ok kony Victory Farm kende to jokeno mamoko moikore biro keno Homa Bay wan gi thuolo mar ywayogi mondo gibi giken e yo mayot to ni mondo jowa mondo yud konyruok. To kaka kaunti wamor ahinya nikech odhi provide opportunity mag tije ne nyithindwa kendo maendi biro dhi mabor empowering ngimagi mag jomatindo, mag mine kata mag youth. Duol marango rang'iny mag mwandu e pachoka mano KEBS ogolo siem ne johala ni nitiere apisas mawuondore ni gitiyo kod duol mar sando ngima johala go. Kalore gi KEBS, buche mang'eny osegol lipodegi kadho wadh nam chumbi ahinya counties ma Kwale kod Mombasa kama chudhe moko wuondore ni gin apisas mag KEBS kendo sando ngima johala e kinde magidhi nyime kod tijegi. Kagiloso kod jofwambo e boma ma Kilifi e nyasi mar tiego jofwambo wi chenro mopogore opogore mag duol no, jotelo mag KEBS koro dwaro ni johala ogo kogno kendo non maber joma biro irgi gi nying KEBS to ka gifwenyo ni ok gin to gigo lipot ka obila mondo kawnegi okang' mar chik. Mambo ya imposters that wamesumbua sana kwa sababu wakikuja wanaenda kuchambuliza kama hawa ni wana Kenya Bureau of Standard na kwa kweli si wa Kenya Bureau of Standard. Wamekuwa kama na kuzunguka kwa ma outlets kwa maduka ambaye Kenya Bureau of Standard wanaangalia product ati expire. So ule mwenye duka kwa ile mstuko wanaanza kuongea mambo yenye au siki wanasikia kuingia mambo ya issue ya integrity ambayo inaharibia jina Kenya Bureau of Standard, lakini si ofisa wao. Na tungeomba public pamoja na media kwamba Kenya Bureau of Standard kuna vile nasa kujua kwamba huyu ni mfanyakazi wa Kenya Bureau of Standard ama sio.
na unatuma message wa nambari yake ya kitambulisho, kwa sababu akija introduce atapeana kadi yake ya kazi kama ni Bureau of Standard, na apeana nambari yake ya kazi ili mwenye biashara au mtu yote mwenye anaenda kutembelewa anaweza kuangalia ama aconfirm. Usinunue product yote yenye haijawekwa alama ya kucertify na Kenya Bureau of Standard, kwa maana huwezi jua muda anaweza toa vitu zake mara haijulikani wapi na kupatie, lakini angalia alama ya Kenya Bureau of Standard. Jabiro mitudo gitimbe mag maundi mopogore kamotingo kuo mar nyamburko ya paya maduong' mawuok Nairobi kochimo Mombasa odine giete sendo bila Mavoi banga pisas mag obila ndhiyogi. Komishona mar obila gwenge mag Taita Taveta Josephine Onunga oyango ni achijego no maki bang'ido malingling kotenore gi timbe gi mag maundu kamotingo nyaka lal gi derepe mag nyamburko madhi safar maboyo. Onunga bende no yango ni gise jiwo arita e kaunti ma Taita Taveta ahinya to kinde nyasi mar Pasaka ka bende jiwo derepe mondo obed motang' e kinde ma gitiyo gi apaya makono. I want to urge our drivers and the road users, especially along the highways. The highway Nairobi to Mombasa, the highway Voi to Taveta, among others, including our highways which are not tarmacked like Njukini, Taveta. Please be very, very cautious during this time. There is a lot of movement on our roads. So first of all, let's also observe road safety so that we save our lives and we ensure that all our families reach the destinations where they're going and all the businesses we are doing are conducted safely along our highways. Nyakora mogisa abiro gideka pradeko da chielo wadan wachakwa kao yue machielo chenro en mar migago podweko ni weche mathoth kete manera Mogi TV. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ohala mar BRICS aseloke kuom higni 13 katime. Chon naloko mtumba to mtumba ne nigi challenges mang'eny maweyo. Koro aneno ni BRICS ni ber moloyo ohendni moko kalure gi asebudhe mang'eny. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Lafu ticha dek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka wasanii. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura monga juange Friday sukuzo wake. Sapar gina kapaga big na kasapaga rio kod an PDG Papa
Vic, yani ukipenda mzee kijana. Namlolwe ukwe. Kata kamano, jolupo ma Kenya yuake iye. Nyocha ni kaka kao iye agijo maninga. Gingiswa ni polise ma Kenya nigi moni barracks ni ndogo. Gin gionge gimon gin genindi nam. Yuak ma ikelo gi midhiero magikale lwet jochiw arita ma piny Uganda. Unapigwa, unasomba hiyo daga ukipelekwa kiwanja. Ni unapelekwa kiwanja hiyo unaanika wewe mwenyewe. Kwa sababu zingine ile chakula yenye umekula wanakubakishia kama umbwa. Tonejo lupo ma osekalo e kogno mager. Okatiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tudrigi jafombo marwa Cynthia Onyango kokelo ni sigana mar kihondko einam. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Machiegni kendo sirikal mapachoka kod mano mar piny Uganda koro chweyo kogno e ogirimiti manyiso winjruok mar dhi nyime gi chenro mar water resource development e kar chung' od bura ma Teso South County ma Busia. Chenrono biro kawo omenda madirom silings bilion 18 kendo igeno ni biro konyo e kano pi ma jodak nyalo tiyogo e kinde oro. Chal makama koro kelo fungruok ne jodak mag piny Kenya gi Uganda e gwego kendo biro konyo bende e chenro mag pur kod pi modho maler. It will create employment for our people and our neighboring in Uganda people. It will supply fresh water to the counties of Goma, to the counties of Busia, and to the people of Tororo in Uganda. It will irrigate more than 4,000 hectares of land, contributing to our food security, both as a country and as a region, because 47% of that 4,000 hectares will be in Kenya, and around 53% will be in Uganda. As we look forward benefiting from this project, let's do everything possible to conserve and protect and defend the source of this natural resource. This is a demonstration of what cooperation can do, and this project has been developed through a stakeholder consultative process. Actually, the ordinary people within Uganda and Kenya have been part of the design of this project. Piny owacho mar kaunti ma Kilifi chano mar chako kar thieth mar tuo mar kansa kagitiyo kanyachiel gi riwruok ma ok en mar piny owacho mano mar Aga Khan, Bill and Melinda Gates kod riwruok mar French Development Agency mondo gichiw kony ne joma nigi tuo mar kansa e piny Kenya kod Tanzania. Piny owacho mar kaunti no odonje winjruok gi riwruoge go ka gigeto mar chiwo kony ne ji mohewo milion 7 modak e gwenge makono. Chenrono mabiro timore kuom higni 4 biro chiwo gige thieth kod masinde mag nono kata mag nono tuo mar kansa kaka yo mar duoko piny thoe ma kansa kelo. Okang' ma kamano geto duoko piny kwan mar jotuo ma hawo manyo thieth kuonde maboyo. Taasisi za huduma za afya za Aga Khan au Aga Khan Health Services in East Africa zinatekeleza mradi unaoitwa mradi mtambuka wa saratani Afrika ya Mashariki. Mradi huu ni wa miaka 4 na unatekelezwa kwenye mikoa 7 ya Tanzania na mikoa 4 ya Mombasa na Kisumu. Na mradi huu unatarajia kuwafikia watu milioni 7.4 na malengo makubwa ni nini?
Lengo la kwanza, tunajaribu kuboresha miundombinu ya huduma za saratani kama vile kutoa vifaa vya tiba au vya uchunguzi. Lakini pia tunajaribu kufanya matengenezo madogo madogo kwenye hizi sehemu ambazo zinatoa huduma za saratani. Hii sasa baada ya kusaini mkataba kama mlivyoambiwa wiki zijazo, tulikuwa tumesema hiki tutafanyika kabla mwezi wa 5. Kwa hivyo watu kudanganya wakati tuliambia wananchi kwamba kabla mwezi wa 5 utasaini mkataba wa masuala ya kansa katika kaunti yetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba mradi huu tuweze kutimiza kwa haraka, tupate chanjo za wasichana wetu. Hii masuala ya siku hizi wa mama ndio wameathiriwa sana na mambo ya kansa, tuweze kupunguza hayo, na pia wale ambao tayari wameambukizwa tutakuwa na vifaa vya kuweza kutambua kwa haraka ugonjwa wa kansa. Jatend piny William Ruto oramone sirikal mar Manyuanda ema biro reso jo Kenya. Ruto oloso e kar jot mare kar mar jatend piny Nairobi e kinde chamo muma mar jatend migepe 2 kod jogoro mongirore 14. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Geoffrey Kiringa Ruku. E kinde chamo muma yanga mar jotend migepe mar jotije sirikal Geoffrey Ruku, wadgi mar Kitichwecha Hanna Cheptumo kod jogoro mongirore 14. Oluga Frederick Ouma e kar jot mar jatend piny maduong' ma Nairobi. Ruto otiel ni ochung' motegno kod sirikal monywando ji duto ni mar mane sirikal madhi tero Kenya nyime dongruok. In making Kenya the country we want it to be. And that is why I have engaged in ensuring that we have a broad-based government that carries as many of us as possible. Ruto koni obiro chung' motegno kod ng'ado wach e kendo biro siro kenge mokao makata nade ni mar ne ok ong'eyo ni chieng' moro nonyalo bedo jatend piny jal mane ok oyangi. I have made a conscious decision that the difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency, I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid. Kane oduoko jok makete tesre, jatend piny olero ni onge ruoth mane osemi luore thurgi. Ruto odokie muma kendo siemo kaka jatend jokritus moro ni Sanballat ne okedo kod jo-Yahudi mawuok yo Babylon e gero inga mar Jerusalem e kinde loch mar Nehemiah. And there were so many characters, noises. There was some character there called Sanballat. There was another one called Tobias. They were in the social media saying, oh, you know, this thing will never happen. These people are useless. All they are telling us is lies. In fact, if a fox steps on this wall, it will collapse. Jatel ne odok ne okumba mar thieth manyien mar SHA. Moko ni biro tiyo manyamonga ne oganda jo Kenya. Kata bende jo mimo moko man kod ich lit to kwede. The last time we had the highest registration in health insurance was about 7-8 million. That was the highest ever. Under this program, we now have 21 million Kenyans. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar teko pia wandayo singo neno ni gwenge duto ma onge sitima e kaunti ma Migori kod Kenya mangima odhi tudo gi stima. Wandaye ma owuoyo chenro mar pidho yien e gweng' ma Midida mani Uriri owacho sirikal oseketo omenda maromo siling bilion 1.6 mar tudo stima e kaunti ma Migori. Jafomaro Juma ni kod ler. Singo mogol kod jatend migao no mar teko pia wandaye obiro e kindeno mamokuom jotelo e kaunti ma Migori ywak ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pok otud kod sitima. Kar chung' bon maur achiel kuom gwengego e kaunti ma Migori ma pod oganda ywago nok mar sitima. Jolbro Mauri mak nyamita moriko ne wuoyo e nyasi mar pidho yien e sabkono ma Uriri, nyasi mane ochope kod jatend migao no mar teko pia wandaye gavana ma Migori Ocheleako kod jotelo mamoko ne wan e gwenge mathoth kaachiel kod sikunde pok otud kod sitima. Our people of City Bay never seen electricity. In this ward, which is the second largest in my constituency, about 80% of the population do not have electricity connectivity.
I have about 36 schools, which is classified under, what you'd call public institutions that have no electricity connectivity. Jatend migao no mate kopi wandai kata kamano ne wanegi keto maino mar keyo sitima kaunti ma Migori kod gwenge duto e Kenya mangima. Migori kaendi, if I may say again, as the Ministry of Energy and Petroleum, we have allocated in this financial year some 1.6 billion shillings. 50 years after independence, unapata mtu hapa ana stima. Unapata vituo vya umma havina stima. Wandai wacho ni piny owacho bende osiketo omenda tenge ma idhi medgo gero dag stima no mar gogo. We have secured a funding to the tune of 5 billion Kenya shillings to upgrade Gogo power plant from the current 2 megawatts to 8.6 megawatts. That will go a long way in ensuring that the current shortage of power in this region is addressed with finality. Gavana ma Migori Ochilako bende ne ochopo nyasi no to ne opuoyo piny Kenya William Ruto kuom chenro mag dongruok ma opogore ma osekele kaunti ma Migori. Ochilo wacho ni limbe mane gitimo kaka telogo moyiere kaunti ma Migori ne jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo osenyago lemo. Ngoni broad-based ni ok biwe kamoro ka kamoro chien. Jatend migao mate kopiyo Wandai, Gavana ma Migori Ochilako kod jotelo moko e kaunti ma Migori mane ochopo e nyasi ni mar pidho yien ne odhi nyime kod siro riwruok mantie kind ogaino mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. It is very rare to have a president like William Ruto. Onge apology e bere sirikandani. Mind the right marwa. Kenada is the one of the rights muango in bere sirikandani. The formula to bring people together after divisive elections, after doubtful elections, has never been found. This is the first time. Giwane ruok machal kod mae osenyago kendo pod nyime kod nyago lemo e gwego mag Nyanza. Those who are saying that we must fight for our right, we want to tell you we are tired of fighting. We are not going to fight anymore for our right because it is a right. We should not fight for it. For those of us who still feel we are in the opposition forever, pole kwenu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisas mago kwa chikiche kaunti ma Kajiado koro timo nonro ewi miyo moro manyogo gi kidi bang'e to nyoroch ratiche mochwe onegi. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero, wede nduku dwaro mondo mi sirikal otim nonro kendo maka chije ma inyalo bed ni nyotimo tim makochno. Pod en wach momako ganda gi buok, wirani en yo mane ma Agnes Nduku ma jahigni 56 nogo wiye gi kidi kendo roch ratiche monegi. Nonro ofwenyo ni tim makochni nyotimore e kinde ma Nduku nyodhi ot to kuo kar math moro e gwenge ma Annex County ma Kajiado. Mimi niliamka asubuhi nikasikia kwa plot watu wakisema kuna mama ameuliwa pale. Si nikakuja kuangalia, nimepata mama amelala, amevuliwa nguo zimefika hapa, hana chochote, ameripiwa, alikuwa amegongwa na mawe. Ameripiwa, ametolewa nguo zake sandani, ameuko upande wa kushoto. Hii upande wa kushoto. Pata kichwa imebondeka katikati. So ni kama alikuwa amegongwa. Ilikuwa serious injury. Kaluwore gi joneno, Nduku nyothuth nigi wuotho mar ni nyomer, chal manyo miye pek ma wuotho nyaka kare mar dak kendo chune ka oyweyo e bath apaya moro. Kidini mapod nyontie kama masira no nyotimore, wachore ni ema nyogo godo Nduku. Na hili jambo limetusikitisha sana, hata tukiwa kama wakina mama. Ukimtuma mtoto dukani jioni, aswa awe ni wa kike ni wa kiume, tunakuwa na hofu kubwa na wasiwasi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na tunaomba ulinzi wa kutosha. Na amefanyiwa kitendo ambao si kitendo kizuri. Mama kama huyo si mama ambaye unaweza fanyia kitendo kama hiyo. Wede Nduku koro dwaro mondo mi piny owacho odonjre maneno ni oyudo ratiche. Gimedo bende ni noonge kod ywaruok mora mora gi ng'ata e gwenge go kendo chal makama podo mako gi kod buok. Nasikia uchungu kawaida tu, lakini nile tutajua bado solution gani. Nimepokea kwa uchungu sana kwa sababu mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa muongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Sasa hata tumesitikika sana kupata hiyo
kuona venye ametendewa hicho kitendo chenye ametendewa. Kochopo sani, ringre Agnes Nduku nie kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital kirito chenro mar bero. Obila kata kamano, podhi nyime gi timo nonro maneno ni achije mitudo gi tim makochno omaki kendo kaunegi okang' mager. Efinya Kidi, Ramogi TV.